Kuonde thieth mag ji giwegi kod mag lamo mohewo 700 mane bori riwruok mar Rufa ochunga yanga chiwo thieth ne jotuo mag SHA nyaka chop dwarogi magikoni SHA osechungo kuom hao higni higa koro. E tok jofwambo matend riwruogni omeno bedo godo boma ma Nairobi gikoni SHA ni kod gopegi maromo bilion 76 mapok ochul. Bende giywak ni wach maloro ute thieth owinjo jatend migawo ma thieth owe kama liekore ni ute thieth kwalo omenda ma SHA owinjo non kaluwore kod chike mateko mar thieth mar SHA. Nyaka sani gidwaro mondo mi gope mag thieth maromo bilion 10.6 mana witoko mondo chul maonge deko. Ng'anyo ni giyango ni biro dhi nyime nyaka chop winj ywakgi. Rufa announces the suspension of credit facilities to SHA. So this difficult decision follows the expiry of our 2-week notice issued on 5th of December. This notice expired on midnight on Friday the 19th. However, we extended the time of suspension over the weekend. But this morning, because there has been no reach out to hospitals in Kenya by the Ministry of Health or the Social Health Authority, SHA has failed to address the issues that we raised 2 weeks ago and issues that we have raised over the last 1 year. And therefore, they have left hospitals in a state of financial paralysis. Kufikia Agosti mwaka huu, SHA inadaiwa bilioni 43 na hospitali, huku bilioni zingine 24 zikiwa zimekwama katika uchambuzi. Hospitali sasa zinabeba mzigo wa bilioni 76, hali isiyoweza kuendelea na inavunja utoaji wa huduma za afya humu nchini.